Bang higni bura nyakorom gajwang do koro oweyo thuolo jadolo Gilbert Deya mane tudo kod kuo mar nyithindo abich. Do ma Nairobi oyango ni jomin bura ne ok opedho neno moromo tudo Deya kod ketho ma kamago. Jafwambo mar Judith Omondi leronwa Deya ne tudo gi ketho tieng' dibich mag kuo mar nyithindo abich maduto ne pinyne higni 14 e kind higa mar 2002 gi 2004 e kar dak ma Mountain View e kaunti ma Nairobi. E wang'o nyango mar wuok tich, ne en okinyi maber ne jadolo Gilbert Deya, mayande itudo kod ketho mag kuo mar nyithindo bang' Doho oweyo thuolo. Doho ma Nairobi oyango ni jomin bura ne ok opedho neno moromo tudo Deya kod ketho go mag kuo mar nyithindo abich. That evidence does not satisfy the legal requirements of circumstantial evidence to warrant the conviction of the accused, and ultimately make a finding that the prosecution has not proved their case in all the counts beyond reasonable doubt, and they acquit the accused person in all the counts under section 215 of the CPC, and setting free unless otherwise held back. Gilbert Deya en jadolo maneni gi kanisa mare piny Ingeresa, kama osebedo ka obagi lamo mage mane ong'ere kod timo hono ne mine ma ok nyal nyuol. Bura mare ne ochakore higa mar 2017 kama ne odonjne kod ketho tieng' dibich mag kuo mar nyithindo abich maduto ne ni piny mar higni 14 e kind higa mar 2002 gi higa 2004 e kar dak ma Mountain View e boma ma Nairobi. E higa no, Deya ne oduokie pacho ka kowuokie piny Ingeresa mondo minne winj buche. Deya mane twak kod jofwambo bang' Doho oweyo thuolo onyiso mor mare mar dong' thuolo kendo. Archbishop Gilbert Deya has been acquitted of all the counts that he has been charged with in reference to the offense of child stealing. Of course, in some quarters they have called it child trafficking, they have called it whatever, but today the court has cleared him of all the counts. A yoke on my shoulder which has been putting me into a dilemma, not working, not making also the headway. It has been so sad that I've been labeled as a child stealer. Some people say I'm a child trafficker. Ng'eto mar bura matudo jadolo Deya kod kuo nyithindo biro higni 11 bang' jaode Mary Deya bende donjne kod ketho maket kod mar jaode Doho ma Kibera mane tude kod kuo mar nyathi ma wuowi kowuok e osiptal ma Kenyatta National Hospital. Mary Deya kata kamano bende bang'e ne owe thuolo. And my wife, who was the one living in the Mountain View house, was also charged with the same charges. By the grace of God, she was acquitted, led in that court by John Swacker. Deya koni ochano dokie piny Ingeresa mar dhi nyime kod tich dolo. Surely it has damaged the name of my reputation. I'm the first preacher on television here in Kenya, KBC. Then Mark Karaoke. I was the biggest preacher in the world today. I found a ministry in the UK named after my name, Gilbert Deya Ministry, which is really was very successful. And I'm grateful, I'm free, and I'm now going to continue to proceed to the mission that Jesus gave to me on earth. Kar lamo mar jadolo Deya ma Ingeresa liekore ni kod jolamo ma ok tin ne 30,000 kendo bende oyaro bedene kama olando e injili mare. Nonro mar tudo Deya kod kuo nyithindo ma bende ne otisi ni Miracle Babies ne ochakore e piny Ingeresa e higa mar 2004. Deya ne ochung' matek ka owacho ni bura ni en mana mar ketho nyinge kaka jatich Nyasaye. Judith Omondi, Ramogi TV.